Ramogi TVKE. Nyinga en George Bati. Belkora chako kanika giko machiegni. Doho ma Nakuru oweyo seneta mawasin Gishu Jackson Mandago kod achije mamoko ariyo magin Joshua Lele kod Meshak Rono gi rambun mar milion 2 kata omenda machieng' mar 500,000 bang' donjnegi ka itudogi kod mibadhi mokwako omenda manochoki kod tend county kata tend Mandago e kinde manen gavana mar Uasin Gishu mar siro somb jopuonjre mawuok e county no mane dwa dhi yudo tiegruok e piny Canada kod Finland. Jal buche Alois Ndege owacho magi kinde ma okil mar Joseph Maritim ma en achich mar adek e burano Migago okwayo doho mondo mi ochiw thuolo ne achijno masani nitie e piny mar Canada mondo mi obi osomne kethone bang' dweche 2 koduogo pacho ka. Jal buche koro orwako kwayo mar okiliego kendo chiwo thuolo ne achije e burano mondo obi ochung' e bao mar yie kata kwedo ketho margi e wi mibadhi mar bilion 1.1 mamienogi.